Makario Bangi kama nolose kanyo kod Walter Nyambaga gwenge mag Nyamira bende wards mopogore opogore ne ibago yiero. Narok Town bende ne ntiere yiero mag wards mag MCAs. Turkana ne ntiere yiero wards chiegni 4 ma ne otimi yiero duchi ma kawuono ka achiel kod gwenge mag Nandi ma bende watieko kanyo ma yiero ne obeti. Gin gigo ma abro bedo ka waluwo kendo maduong' ma koro dong' sani en mar mondo mi kwan mag duoko mopogore opogore nikech gie sani koro wan gi yie ni kendo geno ni kuonde luto ombulu mopogore opogore e wards go kata mana polling station, polling centers bende gisebedo ka gikwano ombulu kendo itero gi e kuonde riwo ombulu ma wang'wa to kod itwa rito mar mondo mi gitimre nadi giwinji. King'iyo kanyo weche motenore kod arita bende omulo kuonde mathoth nikech ji mopogore opogore osemaki ji 17 ne omaki kod obila itero gi gibedo gi chenro mar rocho yiero ma Kasipul kama bende waseyango kanyo ni magina mane ma jarit mar jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma bende mano mane oseyudi. Gwenge mag Magarini, Malava, chenro mag yiero ma Malava no bedo gi tulo nyakwaramogi tok jogo masiro Seth Panyako ma DPK rakore gi jogo masiro David Ndakwa mar ODM. Chal ma bende wacho kanyo ne omiyo weyo kanyo ko wang' nyamburko mag jatend bura ma DPK Eugene Wamalwa kaka nwasinyisi kanyo. Komachielo bende gwenge mag Balava kuno nyakwaramogo Jwang' were ma ne oriembo jod bura ma Kilifi South mano Ken Chonga mane gichich go ni chal ka gima ne nigi lwedo ma piny ma chiwo asoya ne jogo magin joluto ombulu ma bende wasedo report motenore kod mano. Bende kar chung'o bura ma Ugonja Nyakwaramogi en ni ji osebedo ka rito duoko mopogore opogore yiero mar jaod bura ma kono kendo duol mar IEBC ne yuago kwan manok ma jopiny manowuok maluto ombulu e yiero no kendo wabedo kwatudre sani achiel kachiel kod Steve because Steve erokamano komido thuolo maloso kodwa chenro en marang'i chwelo wenge wapod nitiere kod itwa mondo miwawinje ni to yiero mano bag ma adundo kar chung'o od bura ma Ugonja ne chal nade. Dwani mondo igono mbaka Steve kaka nobedo chakre okinyi nyaka odhiambo ma kawuono kar chung'o od bura ma Ugonja. Jogo ma ochungi otiko mopogore opogore ne oluto ombulu saadi jotelo wachangu tenore kod yiero ma Ugonja. Turnout kata kwan jogo mowuok oko mar mondo mi orit oluto ombulu ne chal nade ka achiel kod weche mag arita to gie sani intiere kanye gin ang'o monego wageni ahinya to tenore kod weche mag kweno mar ombulu e kar chung'o od bura ma Ugonja. Center ma Ugonja ka eri kanyo ero mabende idhelande duoko mar yiero motimore kawuono ni eri ka yiero ma kawuono ni eri notimore e kuonde luto ombulu maromo 116 kendo nyaka samoweni chenro no mana kaka nosingo mar IEBC norumo ayanga kanoromo kanyero saa 11 kendo gisani eri jogo eko mano apisas mag IEBC chwalo duoko kachiel nyaka skul ma Ambira ka eri kama wageno ni idhi lande duoko no ka nyaka gie sani eri chenro mar kwano ombulu eko osechakore kagin mago eko mikelo debe mowuok e polling stations kata kuonde luto ombulu mopogore opogore kaendi Emmanuel. Chenro ma kama eri nochakore e saa 12 mana kaka nosingi kod apisas mag IEBC odiochieng' manyoro kendo kanoromo ero saa 12:04 nwayudo kinde mar limo kar tiegruok no ero ma Nyasanda kendo nwayudo ka chenro mar luto ombulu ochakore ayanga kanoromo saa 12:04. Bende kanoromo lak ka saa 3 okinyi nwadhi skul machielo miluongo ni Siror kanyo no bende ma jalup jakom mar duol mar IEBC mano Fahima Arafat no biro chopo kanyo endo kendo Arafat no yuago mana kwan manok mar jopiny manowuok odiochieng' ma kawuono kano wacho ni mae eri ok en gino ero ma kawaida nikech mae mane gitiyo godo kaka yo mag dhi ng'eyo ni to yiero ma 2027 ka higa 2020 gabende dhi chalo nade. Koro gi sama wuoyi ni eri chenro mar kwano ombulu osechakore e skund sekondar ma Ambira ka eri kendo arita ni kare kata mano odiochieng' e kinde mane jopiny luto ombulu ka endi Emmanuel arita ne nitie makare kendo onge wach moro amora ma sako manowuok e kinde mar yiero no. Ka yiero ma Ugonja ka eri noywayo jochung' 10 ka giduto ne gichung' kod buche mopogore opogore kendo king'iyo mbele ka nitiere mana komno ero kombe moketi ne jochungo eko kigeno ne gidhi chopo ka eri saa moro amora kowuok sani mondo mi gibende giwinj duoko go eko kaluwore kod kaka ne giwuok e kuonde luto ombulu mopogore opogore Emmanuel. Nyaka gi sani pod
maonge jaod bura bang' welo manen jaod bura makao Pio Wandai kaka jatend migawo mar teko Emmanuel. Biko erokamano kuom miwa duoko machal kamano. Kata kamano gi sani chal nadi kweno no dhi nyime jogo ma ochung' ne yiero no kapo nuseloso kodgi giwacho nang'o gino ka kweno nyalo bedo rumo sadi to gin ka giloso gi kuom achiel kuom apar giyango ni weche mag yiero e kar chung' od bura ma Ugunja no bedo machal nadi. Emmanuel mana kinde manok kende nwayudo kinde mag achiel kuom apisas mag IEBC kaendi kendo gino ero mag ywago en kwan manok mar oganda mowuok mondo mi obul lutombolo kaeri ka nyaka gi sani pod ok wanya wacho ni chenro ni ang' rum sadi ni mar kata mana Samuel lose ni korko kwan mana ombulu mowuok kuonde ariyo kende Emmanuel koro en gino ero ma warito ni nyaka ang' gichope kwan no ero mar 116 eka ang' nwayudo ni to koro en ng'ano ero mobedo jaloch e yiero madundo ma Ugunja kaeri Emmanuel. Erokamano Steve kuom miwa ler machal kamano nyakwara mo gimano Steve Biko ka intiere kar chung' od bura ma Ugunja County ma Siaya yango no kanyo ne gimoneno Ugunja en weche motenore kod kwan manok mar jogo manowuok oko mar mondo mine gi luto ombulu. Yango kanyo ni kuonde luto ombulu gin 116 kendo mana ariyo kende mosekwan matiende ni kigolo 116 golo ariyo wan gi 114 matiende ni chenro no en mano mabiro dhi nyime nyaka e kinde mag otieno kendo wan gi geno ni kapok ochopo kiny to wabedo ka waseyango jalno mabiro bedo koyombo e yiero mabende no bagi e kar chung' od bura ma Ugunja. Steve Biko yango na kanyo ni kwan ji 10 mago jochung' ne owuok oko mar mondo mine gi lar komno matini gin jochung' 10 ma nyingi ne ntiere otas mar IEBC mane igwetho ka yiero jago ma bende iyiero mondo